dhiro wach ma CDF ni to moko kumok bi neno bunge manyien mabiro. Erokamano VJ nikech masira moro manjotimore e skul Maramba. Apia pod wanyalo paro kama jopuonjre moko nowito ngimagi. Kendo ne wago mbaka gi MCA ma wuok Asembo East. Kane wapenje ni to ang' matimore skul kae, to noduoko wa ni ing'eyo ni wan kaka county government, one role marwa is limited to ECD. Kopogore gi mano onge gimoro amora mwanyalo timo. Nikech kane wapenje ni to sama gigi ne timore, where was the county government? Ka nyithindo ne wito ngimagi e skul kae because of poor infrastructure. To noduoko wa ni lwetgi otwe. Kanyo ng'ama nyalo donje en mana mbunge, nikech mbunge eman kod CDF to gi sirikal mamalo. Mano nyisi ni masira gi wanyalo geng'o negi ka as NGCDF omi county governments, mondo county governments ging'iye critical infrastructure madwarore e counties. Mondo counties kik bed lwetgi otwe mana kaka Sini Abonyo nowacho ni iyudo ka pesa mar county lewo to mar CDF to biro chon. Koro ka pesa ni gite inyalo ketgi agula achiel timiyo gi county governments, mondo county governments ging'i gigo ma onego gini kete pesa molor mag dongruok. Ka en ndara, county governments ong'eyo ni ndara ma dwaro agent priority mondo olosi. Ka en weche mag sikul, ka en weche mag pur, ka en weche mag pi, to county governments already gin gi migawo mopogore mikete pesa nigo. Ka en mar ndara ibo kete migawo mar ndara, ka en mar sikul ibro kete migawo mar sikul, ka en mar pi ibro kete migawo mar pi, mondo pesa nigi ochope mashinani kacha gikonjo piny. King'iyo historia mar CDF kano okele gi higa mar 2003 gi mbunge mane iluongo ni Muriuki Karue ma Olkalao. Nokele diere go nikech dongruok duto te niloso Harambee Avenue kuonde kama sirikal nitiere, sirikal mamalo ne nitiere. Koro iyudo ka constituencies kata kuonde moko e pacho kae ne wiji no wil godo gi dongruok pok ne owinji e piny duto. Koro kane kelo CDF nonego bed ni kelo some fairness ipogo mkate mar piny. To kane waloko chik 2010, mano no onego bed no rumo kanyo nikech county governments nonego bed koro yudo omenda, to omenda go konyo dongruok kuonde opogore pacho ka. Chimani mino kwa bunge no luoro malo ba koro gimedo gimedo NG kechon NCDF koro kelo NG ni ma en national government agenda through constituencies mar konyo migawo. To mano nen mana kar pondo. Taparo ni court manyo ong'ado wach bura gi higa mokalo noseneno kama ne wabunge dwa pondo go, to wacho ni NGCDF is illegal, mondo pesa ni giduto te obed devolve through the channels ma en a devolved government, mondo governors du makoro gin gi thuolo kata gi county assemblies bende mane gi thuolo mar neno kuonde madwaro dongruok. Koro through MCAs ginyalo kelo chenro magin godo magiparo ni nyalo konyo jopiny, obed ndara, obed loso daraja moro e gweng' kacha, obed gero choice school, ober kunyo pi. Aparo ni ng'ama ni gweng' moneno kama pi dwarore, kama ndara dwarore, kama daraja dwarore en MCA. Koro ka MCA oseneno mabokele through county assemblies, to ginyalo neno kaka pesa inyalo sama koro governor biro, ka governor okelo budget mare, to ka governor bende tiyo gi mamlaka mare marach, to county assemblies nyalo kwedo through MCAs